Born here and brought up here. Padri mar Lejo Maria okwayo josiasa mondo owere kod nyayo akwede kod sigu e kind jopiny kendo kar mano to owinjo giket maino e kelo lokruok manyalo reso jopiny. Ibrahim Wasonga ma en padri ma Lejo Maria e boma ma Kisumu ochwalo ote mare ne rawerni kik yie kod josiasa ma diti kodgi e kinde ng'anyo kendo kelo tho e kindgi. Oseho josiasa makelo pogruok e kind oganda ka bende opogore paro gi jatend piny ewi wach chielo kendo turo tie jong'anyo moyudi ka ketho mwandu e pacho ka. Kata kamano jiwo ji duto mondo olam ne piny Kenya ahinya to e kindegi ma oganda mathoth osewito ngimagi. Kendo akwayo jotelo mosebedo e sirikal gi mapod dwaro bedo e sirikal giwek tiyo gi nafasni e mar nyayo lweny mondo mondo dhano ogore ka dhano laro weche mag dhoudi kata ukabila manyalo kelo thoe mang'eny mok odhi okare. Nyasaye kia ukabila. Wabed gimoro achiel kaka Kenya mondo omi walam Nyasaye kamoro achiel. Gimoro amora kwatimo watim kwang'e ni wan wan nyithi ng'at achiel, wan nyithi Nyasaye waduto te. Wan kaka jodolo mag Nyasaye, dakwayo kanise tetetete mantiere Kenya ka kod piny mangima. Sama waneno ka gima kamago timore, to waduogo ir Nyasaye, wago chongwa piny walamo Nyasaye, Nyasaye koyie mondo mi ohopi, oket kwe, odonje e paro mar jotelo mag pinyni, kik gibed gi mirima. Koro an akwayo mana piny owacho marwa kotelne gi ker marwa mar ma en William Ruto ni nyithindo ma demonstrate gi gin nyithiwa. Wan wantie kawuono, obende entie kawuono kiny oonge. Nyithindo ma kiny nodong' kiny otel ne pinygi. Onego gitel ka gingima ok komigi ng'ol nogogi risasi e chongegi ka tiendegi otur. To nyithiwa bende nyaka ng'e niya, ni sirikal bende bende iye nyalo wang' mana kaka dhano.